Live wechendo mari mar Rameny County enodo chieng machielo kendo ago mbaka wasebedo kwa loso weche mopogore ka gin siasa wasego mbaka kare weche mag telo mag counties mopogore gin gige kumwaselosi kauno ni wadwa menyo ngima no ero mar nyathi matin manyako ka chiel kod nyathi mawuoyi molo chutho ka itudo koda ka gimiyo gi lewni gi koma gido chieng mar riasa gi koma gidhi malo ka chiel to kod moko mathoth wendo na en migosi Kennedy Omondi okuyo live mar Kenya Works Organization kana mochung kare kende ango gitime kanye ka chiel kod moko mathoth nyinga en Haron Otieno to ma en Lolwe TV gini en marwa jatelo idhi nade jadong ade maber kodu chieng oteri nade ade maber ya idendo mo chal ka gima useluoro Nyanza ine ko useluoro Kenya hinya waseluoro Kenya kabisa machiegni Lolwe TV jadong jomoko ng'e iluonge ni ng'ati tiyo kanye jadong jomoko ng'eya iluonga no kuyo Kennedy Omondi yes an japuonj apuonjo Kandege Primary School kendo bende an jatend jopuonj an jakom mar welfare mar jopuonj mar BBF yes moriwo Rachonye branch Ananat mano koro tingo constituencies adek mag Rachonye to mokalo mano yes nikech hero mara mar konyo ji pakao part time mara yes achiwo mondo achiw kony sana na nyithindo manyiri koro miyo watiyo gi organization miluongo ni Kenya Works ma Homa Bay County ane coordinator matimo ma coordinate gik ma Kenya Works timo te e county mar Homa Bay. Okay, lupenjo moro jadong sorry Kenya Works en organization mane ango ma otimo kata en ng'at makiaye Kenya Works en NGO yes ma obedo based in America mane kuma main office nitie yes to one office machielo bende Nairobi kamoro miluongo no Ngata Rongai yes koro Kenya Works en organization ma tich ne noriwore gi communities mondo gi improve ngima mar ji yes mondo gichiw kony koro maduong' watimo kaka Kenya Works achiel wang'iyo ngima mar nyathi manyako yes kisomo to gi issues mag sanitary towels yes mano wasetimo maber kabisa kum sani e Homa Bay ka higa mok tin apar nyaka wachak timo mano to nyathi manyako kende yes kaluwore gi weche ka yor mosebedo kopogo parts gi waseyudo ka wawuoyo gi ji to ji osebedo ka penjo ni nyathi mawuoyi ni kanye yes omiyo samo wuoyi Kenya Works ochako introduce program samo miyo nyithindo manyiri pads ok ochiw pads kende yes pads nitie gima hold go in place matini omiyo wachiwo pads ochako miyo nyithindo go panties mondo ko yudo pads oyud gima otwe kaso nyithindo machuo be sani koro wamiyo boxers ado dhi biro kar kanyo nikech en achiel kuom gige kuma achini gima kizungu luongo ni rare topics en kama dhano konyo dhi ahinya to nikech ng'ato achini hoyo analuor maro achu maeri aluor maro achini hoyo na miyo nyithindo silwaru kaka beno gi dhluo but kapoko biro kar kanyero gini reso bed ka Kenya Works timi kum thuolo mar nade mokalo chien how many years sani en higa madhi 13 nyaka na chakre koso gini 13 higa 13 yes mano e Kenya ka kendo nochakore gi Homa Bay County yes to samo wuoyi to en all over the country ene counties mane Kenya chigri te yeah seche ma wacho ni nitiere countries mane Kenya karibu te gwenge makaluko nieri untiere Homa Bay be untiere Migori be untiere Kisumu be untiere Siaya be untiere kuonde gite kuonde go wantie te yes yeah to mano kende mopogore gi sanitary towels Kenya Works run scholarship mag bright girls and needy kendo gin corporate nyaka nyithindo machuobi mana kaka ancha wacho ni makaka koni ni wan ok wabagwa wang'iyo ni wadwaro an equal society wadwaro ni sama nyithindo manyiri benefit nyithindo machuo bende timre nade benefit ok mano kende yes Kenya Works they father mondo owuo about timbe moko mano e piny oseweyo yes machalo kaka tero nyithindo manyiri nyange mano watimo kabisa wa sensitize communities mondo mano timre nade orum chutho to kata mana joma mine masa moro yudo sand mopogore kama oko kalo kuom joma chuo wa sensitize gi wawuoyo kodgi kendo wakono gi niya kaka dhano gin gi rights gi kendo rights go nyaka bed protected mano watimo
Kichake we mano, Yes. one kata mana issues makpat communities like water. Wanyalo say uriwore gi the communities if you find that there is a need, wachiwo nyaka pi. Yes. E communities man gi chandruok mar gik makamago. Koro wan gautimo gik mang'eny. Yes. Community workshops, mwuoye weche mopogore. Kendo mana kaka koni wane counties mag Kenya. Okelo penjo moro jalo seche mowacho ni untiere Kenya counties mane Kenya te. Ai wacho ni jatelo lero mar Homa Bay County. Nitiere jotelo moko kendo koso in mi coordinator tije matimore e counties moko gi bende. Sani to Homa Bay nikech Homa Bay mana chakorego. Mode No, other counties mamoko gi ane marewogi. Yes. Yeah. Masani podi chiel e Nyanza region. Chiel Nyanza region. Okay. Okelo penjo mar ne kilose Kisumu County untiere kar kanye specifically. Siaya County unkar kanye, Migori untiere kar kanye. O Migori, yes. Wan tiere ginene. Oruba. To kiduogo Kisumu, wan tie Nyakach. To kuonde go to pok odhi mang'eny ahinya. Nikech gini nakon nochakore gi skul adi. Achiel. E Homa Bay County. To it all spread like a web. Koro omol mos kobiro. Koro chutho Homa Bay mogoye base ka base. Igni apar down the line. Do you think ni unfair kapok ochopo counties te makalu 13 years down the line? Gini eri dwa gomb kata ni wasechopo kuonde go kamora mora. To gigi luwore gi resources mantie. Yes. Ema data my base magini ringo go. Kwa hiyo resources mang'eny kata kawuono. Yes. To dwa reach every village. But nikech really limited resources. Yes. We move mana at our pace. But walemo ni resources omedre. Yes. Mondo wadhi kamora mora, mondo nyathi mora manyako. Kikos sanitary towel. Walemo mateka ahinya mondo mi wachop kumora mora mondo mi nyathi mora manyako kikos sanitary towel kata mana lawni ro mageng'o nyathi seche gi kuma chieng' mare maria. Mano pacha, mano paro ma igolo kod migosi Kennedy Omondi Okuyo ma en japuonj gwenge kuma Homa Bay County kendo jatelo coordinator mar riwruok mar Kenya Works e gwenge kuma Kaluo koni. In fact, oparo na godo sigana moro mano ndiko kod Magore Olude bugno mar Coming to Birth mano go sigana mar Paulina nyako maseche moko wiye ne nyalo kuot kaluwore kod gik moko mane timore kit ngimane ma en wuon ne ok ong'eyo kaka donyalo konyo ne chuno mar mondo mi many kaka inyalo yud kony mare. Ginero mar riwruok mar Kenya Works timo e gwenge ma Kaluo wacho ni sani gintiere Kenya kae mangima iringo kaachiel kod gi sirgi ma giyudo mar mondo mi giwuothi e gwenge ma Kaluo. En migosi Kennedy coordinator mar giniri e gwenge ma Kaluo molocho to gi sani gichako gi county mar Homa Bay. Ka ilose gige ke mwache ni seche moko usebedo ka utimo matin gige ng'ato samoro penjore mondo mine skul ni richo maginere utimo kata qualify mondo bede gineri ang'o mokao, what does it take mondo mi ng'ato bedi kodu achiel kodu? Sana mondo yud kony kuom Kenya Works nitie nafas of test. Yes. Thothne schools ndiko mana request. Kas gisendiko request to wang'iyo ni to resources ma wan godo monade. Yes. Kasto ka wayudo ka wan go to wa consider then wanyiso gi ni kaluwore gi kwayo. Yes. Watimuru nade wakawu mane kaka jidonje program onge gimechulo do nitiere oyire kod ni nitiere seche ma nyathi moro achiel okwamo monego bed ni konyo to kod seche gi kuma skul modwaro mondo mi obed achiel kuomo skul like mipuonje en achiel kuom program motimo nere mar Kenya Works magi nyalo wuotho kamoro achiel ni one to one jo Kenya Works then nitiere ng'at moro ma seche ma kuom ranyisi mbaka mana goni kane pok wadonje yamo manyisi ni komo nego ni chiwo pad moko yoro singa to kwamo ro beti anyalo chopo ir machi ni oje do ada de chiwo pads kama idi jola uru mondo mi adhiyo mano be nawacho ni anachiel kodu koso mano penyo mar donjo koponi in a community. Yes. To say identify the gap. Yes. Me yuru ni ngi jomoko madwaro parts. Yes. Here approach wakaka Kenya Works. Me miyo wa time maber. Yes. To wabiro kelo ni parts. Me dhi mipog jo. Nikech mage jo modwa no yudango konyruok. Koro donjo kuomo. Kony mobiro nyadi chiel to kod kony mobiro kaka skul makoro kaka skul mipuonje ma en achiel kuom Kenya Works. Skul ma donjo kod usani ang'o motimo mondo mibed achiel kodu? Onge gimoro amora mtimo. Ka skul ma bende mosedonjo. Ing'eni kan wachako pogo sanitary towels. Aaron. Yes. Ne wach ng'iewo pads e duka. To kan wang'iewo pads e duka to wadhi watimore nade?
wapogo nyithindo to gi pesa ma uwe gi pesa magwa. Okay. To koro ka out of research, to wayudo ni gino konya ng'o nyithindo. Nikech iyudo ka in a family, nyathi achiel madhi ang'o kata ariyo, to within the entire family, to joma samoro dwaro gini gidho dhano abiriyo. Koro iyudo ka nyathi odhi gi pak mare, to dwe mokwongo joma bende ok nyithi skul maber ne odka, nyaka mama gikaw gigi ma gitiyogo te, ma giwe nyathini ka onge ng'o pads. Koro samoro iyudo ka nyathini pod ne nyalo koso ng'o. Koro miyo out of research mano tim both locally and internationally, Kenya Works chiwo gimiluongo ni reusable pads. And these reusable pads emiyo nyathi ka nyathi miyo pak moromo tere for 1 year. Nyiso ni nyathi ma ne under Kenya Works komiya pak, to nyathino is safe. Apako tinga dije dong. Apako tinga aboro. But they are reusable. To bro tiyo godo kuom thuolo mar higa achiel. Tiyo go for 1 year. Okay. Ka higa achiel orumo. To wang'eyo. Okay. Wa replace it. Reusable nieri dana moro neni kaeri ng'ato moro neni kato kung'eyo maber ni ma en nang'ono. En achiel moro ko kawuono cha kinyo chako dogo nuoyo kendo koso eluoke. En kako bedo? Reusable. Yes. Ibiro yudo ka like nyathi achiel gi pads aboro in a pack. Nitiere kaka obedo problem. What puonjogi? Kenya was just about chiwo pads. Nikawo pads dhiang'o. Wamiyogi proper education about their health, about their life, about everything. Mwamiyogi maka nyathi odhi gi pads. So ng'eyo ni mar wakoni. Nitiere another packet. Monyadhi kata kodgi ariyo school. The soiled one, molilcha. O soil packet no kose soil. To en very safe bokinya winjo gimoro amora. An kodok dala to timore nade. To nyayudo thuolo, to de kata mana kama onyalo bet loke machielo ni. Koro nyalo replace. To macha ka ngodok to luo. Onyalo tiyo go the following day. Kon be wakoto gi wapuojo gi mwakono gi kako ne bede timo. Iluoko gi kaka bede ni kano gi. Manyiso ni iluoke maler, masamoro chilo mag remo kado guog te mobed malongo kendo minya to tigo. In fact, obedo umedi olose in such a way ma kikete pi maler. To gigo wanyora modo maler kabisa. Asimo odogo tuo kendo. Odogo tuo mamo kama ope. Okay, nyathi oduogo kode godhiambo. En gima nyaka tuo ka chieng' nitiere kos nyaka da moye oko. Onyalo moya kata godhiambo. To kofulo ni nyako chako ti kod immediately. Nikech en kod gi mang'eny. Nyako los kodi wach ni mar P projects moto moko bende ma utimo. Gin projects mage moko bende wacho weche mag workshops gini. Workshop gi ang'o ma utime, weche gi mag P gini ang'o ma utimo kar kae kachiel koda ka gibino ni future mar Kenya Works. 10 years down the line, you get a part of Chagreka one, what are they no Karakanya, and then the success story. No Donjo Homa Bay County, Kane, Chando, Nani Karakanya. There's a sex story, Mari, the scale, Maru, Chalna, the Usage of Karakanya. Hold that thought live, Chedomani, Rameny County, Yinga, and live chero mari mar Rameny County migosi Kennedy Omondi Okuyo japuonj kana chiel kuom coordinators gi ko mag Kenya Works riwruok mochung' kar kende mang'iyo ne nyathi manyako kendo odiochieng' mare mar dhi malo kod odiochieng' mar ria to onge wich kuot moro amora manyalo mak gimoro amora timore e yo makare mane omi giwuok oko mondo migi nyithindo pads kachiel kod jok machuo bende giketo tero margi mbele live chero mari mar Rameny County Lolwe Tv nikech gini en maro. Aho mako break jadong seche mana penjo goron to kopogore koda ka gimairi. Projects amoko ma utimo gin projects mage. Mana kaka wacho. Yes. Kenya Works partner gi communities. E timo gik mopogore. Onyalo bedo kata women group. Nitie gima gitimo ma miyo gi pesa. To nitiere gaps magin go. Yes. Mondo gichop kama gitimore nade. Kanye ma Kenya Works donje. Yes. To jologi mondo gichope gima gitimore nade. Gima gidwaro.
Koro kata bed mana women kata giloso mana breaks to gin gi saga margi en register Kenya Works come in to konyogi mondo gichop kama gidwani gidhiye. Okay, go ahead. Koro mano watimo. Koro anything matimore teka ni en gima duong' ni Kenya Works gimoro ni gimotimo o improve lives. Okudwano wei kama ne ang'owa ka problem is identified ni wana wadwano wadhi kacha to mae gima chopo tamo chopo kacha then Kenya Works bridge the gap. Kochopo weche gik mag pigi ni yeke ukunyo ne ji borehole koso timo sport specifically motimo weche mag pi luwore gi the piny ma Kenya ka nitiere kuonde mopogore opogore. Nitiere kuonde minyalo kunye borehole, nitiere kuonde minyalo ng'iew tanks, nitiere kuonde ma bende nyalo ger ang'o. Koro mane ma utime Homa Bay kata musetimo Nyakach kata musetimo Oruba Migori? Homa Bay anyalo wacho ni Kotonje gin wang'iew negi tanks. Schools makono mwa identify mwa partner go wang'iew negi tanks. Musenyiepe skunde maromo adi kama? Sani en program mar piu biro machiegni. Sani wasetime skunde adek e Homa Bay. But pod udhi mbele pod wadhi mbele. Nairobi nitiere kuonde ma bende wa support like nitiere children centers, children rescue centers ma bende wan go ma bende kaka Miale ama Tumaini ti Nairobi wamanyo ni wamiyo gi tanks mag pi kendo watimo nyaka feeding program na nyithindo. Un gi project mora mora Kibera? Kibera si Miale ama Tumaini ma wacho ni mago ni Kibera. Sorry kumpenyo mathoth. Area mar Kain Olympic kairi kia malo kidilori ya malo Ayanyi Junction kidilori kidonyo Olympic badi kora Chwich. Unigi kamoro mu support nyithindo kanyo around the area ma radio station nitiere iluongo ni Pamoja FM. Kanyo to poka gine go maber ahinya. Okay. But gima ng'eyo ni wantie kanyo. Okay. Miale ama Tumaini. Okelo penjo moro mar beti nyaka chieng kata gima kizono ni sustainability aspect maru chalo nade jaduong'? Anyalo wacho ni one kaka Kenya Works the strength of the organization wang'eyo and what plan for the year to why kao mana mwanyalo timo like kao nyithindo mwaketa program wa make sure ni nyithindo mosedonjo we are able to sustain them nyaka chieng' moro gitiek school. Ok wakao makaso kinyi wachako wacho ni jomoko koro watimore nade wagolo. Koro mano sebedo maber kabisa. Koro gendo gima duong' marwa na wachi ni weche mag menses mwa communities magwa mwadak jokao ni gima bere sensitive moko nego bende timore nade tadwana ajew jonyuol joma chuo joma mine modak nyithindo ni menstrual education and very important kendo kidagi nyathi manyako kata in wuoni kata mengi nyathi ok onego chopi mochak neno menses mage ka ok ipuonje ka ok itrene mikone niya nitie gima biro timore ni kogi kama onego beni prepare nyathino psychologically maka chieng' magino timore to nyathi biro iri ne mama gima nyochi wacho cha otimore to onego beni wawe nyathi ma nyathi chop kanyo ma ok ong'eyo gima otimore ne kopo notimore kamano to okupuonje obedo gi buok maduong'. Okelo penjo moro jaduong' in terms of kama ne uchake to ikamusi chope sanieri kizungu no the success story success story maru en mane mnyalo chini ono ayudo ka nyithindo gieki apar e gweng' achiel ne kosele ne gieki sani wachopo kare gini 100 ewi kwana kama iri aro nana japuonj anyalo koni ni oloyo nyathi manyako okos chiemo kokoso chiemo onyalo vumilia to kokoso sanitary towel to ywak in which quote nen kendo ywaka maler kabisa mapi wang'e dhi makala kaka kodwa timo kendo kidwa ng'eyo gima chando pach nyathi manyako ni en menses mage to konyalo yudo gima timo nade ono gima lit ne nyathi moro manyako kabisa chien kacha ibiro ka gigi ne timore kabisa ginywa kamano to samoro bende iyudo ka nyithindo ginok bi school
nyithindo ma ok nyal yudo ang'o. Yes. Kas diere motimo kamano to kobiamo School. Biro yudo ka nitiere school nitiere nyathi lewo ni school mang'eny kabisa. Sana every month owito some days, nikech ok oyudo kaka onyalo timore nade. Koro mano e gap mosebridge. Schools ma wantie onge nyathi manyalo lewo ni school no kosa ng'o. To kendo ibiro yudo ka mano osemiyo nyaka education margi o improve so much. Tamalo man nono nyaka par success story mar chopedi nyalo rank adi. Anyalo wacho ni sani wanyalo bedo 8. Success story maro nyalo bedo 8 ewi 10, mano manyiso ni 80% mano kata tamalo 80 mar bergi komosebiro kalure koda ka gik mosebedi ka timo kod Kenya Works ilok mochung kar kende makonyo mondo begine ne nyathi manyako kachiel kod nyathi mawuoyi oyudo ratiro mare. Waloso i boy child matin ang'ne makno bura ni wan bende wan joma chuo to wan bende wanyono ratiro mar mawuoyi. Ang'o ma utimo uno umulo ratiro mar mawuoyi? Gima adwani awachi ni Haron ok osebedo gima ber. Thoth riwruok mag NGOs mosebedo kata mana Kenya ka ma konyo communities, the boy child obedo neglected. Biro yudo ka thin sana mawuoyo kuom the boy child. To adwani mondo walok pachwa, wachak manyo yo ma the boy child bende nyalo ng'igo mondo wadevelop an equal society. Kaka manda neno ka the boy child is in danger. Nikech gimoro amora mobiro en mar girl child. Organization moro amora mobiro en mar girl child. To the boy child no bende ka is not well, to the girl child ok nyal bedo ang'o well. Omiyo kata mana training magwa mag issues mag menses what training it together kawuono mondo the boys ong'e gik moko nego gitim. Nyathi mawuoyo ng'e ni ka gin kata class oneno ka nyathi manyako samoro nanga ne otimo ang'o chido remo mien to konyier winjo igni 10 kochakore kawuono jaduong' ubabet kanye geno marwa ni bang' higa 10 to nyithindo mane Kenya ka onego bedni ok lew ni school ni onge ang'o ni ok oyudo part. Genowa ni nyithindo onge their rights, kik mondo joma abuse gi nikech nitie yudo ka nyathi okoso to koro ng'ata nyalo miye to ng'ata momiye no ng'ano biro timo kode gimoe to nikech odwaro gino samoro biro yie ni at least ng'ano timo gimohero mpaka no yudo ang'o wadwani wagol gi mano. Kendo anyalo wacho ni kibiro Mabei Madam Mama Gladys Wanga osebedo very serious kabisa e wach mar issue mar menses mar girls. She's very omiyo wasir kendo partner kodwa kaka women rep ma Homabay County. Mano ser mapok wayudo kamoro amora. Okelo penjo moro kang'iyo website maru kairi aneno kama ondiki ni make your donation as goal saba kanyero ma donating. Manyiso ni udo ser mo kuonde moko inano king'iyo logo kanyo nyiso ni the organization or depend entirely kuom well wishers joma bende stories gi otimre nade otach. To wayudo ni dhano kaka nochwe ji mang'eny nigo ruma ka gineno gima onego bed ni gikonyo to gitimo nade to ak nyalo koni mana strength marwa dhano donate ni kamera nitie jaduong' ng'ato donate ma timo na mo donate nitiere wach king'iyo kamera nitiere king'iyo kanyo nitie gimonde kanyo pod ok ing'i kamera ero kamano king'iyo kanyo to nitiere procedure ma ng'ato nyalo luwo e website kanyo mondo timre nade mondo donate. Jomoko bende nyalo donate directly to our offices in Nairobi. We just ask our pay bill or the nini kati nyalo penjo number 1 ma the director iwacho ni an Homabay to kaluwore gi program motimo berna adwani ang'iew ne nyithindo manyiri kata parts 100 sama ing'iewo parts 100 ikonyo nyiri 100 for a whole year. Koro wamimra namba to kwasewinjore tioro parts motimo gi ok wang'iewo gi parts gi waloso physically kendo yudo ka the workshop mwaloso parts gi o employ other women ma samoro bende ne onge ang'o ne onge tich to koro mane tich magitimo gi gibedo employed gi the organization kendo ichulo gi. Koro sama ichulo gi gimbe giyudo kaka
gi chiemo. Nyiso niya the organization temo mondo wa empower women moloyo women ma are vulnerable. Nikech mokwongo gigi nwang'iewo Uganda mokwongo kanwachako to nwachako paro ni to Uganda to ka bende nitie wane gimi ma bende nyalo timo timni. Koro kane wasetimo research moyo ni gini wan bende wanyalo timo nade unyalo time. Koro gimo nyalo manyo kuonde mamoko en mana materials. But kidhi Biko Dek Nairobi, ibiro yudo ka there is a very big workshop matijgi kata samo wede gin busy gikuo gigi mondo kony nyithindo manyi kendo kagisekuoyo to distribute gi to Director Maranyisa donda kariyo kende mondo watik jaduong' okelo penjo bene tie namba moro ma samoro ng'ato nyalo goyonu kapo mudara mondo mi tudre kodu kata chopiru e namba nitie inyalo wacho namba no king'yo kamera nitie kama ke gi wiya but kata mara inyalo goyo. Okay, please watch mari. Namba inyalo yudago en 0720 933 764 0720 933 764. Yeah, hapa ni kara memory mara ber 0720 933 764. Okay, koro wachi mos mondo bing'at mara ndika mondo ndike. Okay, namba inyalo yudago and 0720 933 764. Okay, wachope giko mar chelo mar jaminya na mageno kachel kod jana Lolwe TV. Chelo mari mar Rameny kano chako dogo watime kendo chieng' machelo gima duong' ahinya in bet kar kanye nero bende timo duote mano mondo ne nyathi manyako obedo ka entiere koda ka gi chia mar dende entiere koda gi nyadhi mare kendo koda gi luoro mora mora ka ong'eyo ni kapondo chieng' mare mar dhi malo ochopo to entiere kaka onyalo ritore ka ok tim kamanero bende wanyalo chako timo gi senero mondo nyithiwa manyiri ong'e ne mairi en gima jomoko nosekale jomoko kale sani kodgi to jomoko bende chiemo no chako dogo kali kendo kodgi. Nyinga en Haron Otieno wuli chako dogo atime kendo chieng' machielo riti ibiri kurutino maber. Bye jedon. Erokamano baba. Muti mwenye sayo mdogo. Erokamano. Asante sana. Erokamano.